Koromogi sadek maro tieno chenro en maro imore wantiere kod mathoth ma waiko ni jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime kod limbe mare mabende otimo e kaunti ma Beya odongruoge mopogore opogore motelo ne nyasi ma Madaraka mbiro bedo kanyo chieng' Jumapil jumani. Wantiere kod weche motenore kod mako ndhiyo kendo lal gi jaod bura Koimbura mabende gi sani itime nonro mopogore opogore dowe oji kod omenda mopogore opogore mago kaka rambun. Bende jatend duond bura ma Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua dhi nyime kod seyo jatend piny Kenya William Ruto e chenro mage mopogore opogore ma otimo e pacho kaendi. Lakteche bende buogo mar biro dhi ng'anyo kalure ni piny owacho osere matimo thoth dwachgi okalo kuom riwruok margi ma KMPDU magiwacho ni kaunti moro osejwang' kaachiel kod weche ma otenore kod pur makare. Kaunti ma Migori jopur ipuonjo kaka ipimo lo kendo ng'eyo ni to ang'o ma onge lo momiyo keyo dok piny. Gwenge ma Kisumu johala mouru maketo kwa mago mana mago kuonde ma gitime ohala mago stalls to gitiye mondo miyo yie mi jomoko kata gi migi giti to giyudo omenda moro matin mondo mi chenro dhi nyime. Magi to kod mamoko mathoth magi weche momiyo pek. Leo nimefika hapa, si ndio, ili tuweze kufungua rasmi hapa. Serikali ya Kenya tumetumia milioni 500 na paya ya Homa Bay iko tayari. Jatend piny Kenya William Ruto ya uchendo mopogore opogore mag dongruok e boma ma Homa Bay moting'o chiro mar rech kod paya. Traders who have stalls in the market, they come and open these stalls. You can even rent them out. You can give them out for some time instead of doing what? Instead of locking them. Johala chiro ma Uhuru dwaro ni jowetegi ma ok ti gi stondegi ochiwgi ne joma dwa timo ohala kuondego. Police owuoge station, chief owuoge office, jichamo msara mondo gidhi e gweng' gi manjok matimo ne nyithindo manyiri mafundi. Mondo ketgi iye, mondo gima nyathi manyako obed moriti. Jodak Mayala dwaro mondo mi orit nonro e wi nek ma jopuonjre 2 mag skund sekondar. In thuolo ma tudri koda e lewa duto mag tudruok kine wabedo ka wakelo ni weche manyien ni chenro ni maro imore. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno bed kode chakruok nyaka giko wachako gi gwenge mag Nyanza. Limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Bay motelo ne nyasi mar Madaraka Day Jumapil ne odonjo odiochienge mar 2 kama ne oyange chenro mag dongruok mopogore opogore mag piny owacho mare mabende osebedo ka gitimo e kaunti ma Homa Bay kaka Alia Beach leronwa. Ruto bende odhi nyime gi seyo kweth makwedo piny owacho mane okoni onge kod ajenda mochwalo makonyo jopiny. Odiochienge mar 2 matuche kaunti ma Homa Bay, jatend piny Kenya William Ruto ne ochako wuodhe mbalariany ma Tom Mboya okinyi ma kawuono, romo ma osebedo ka dhi nyime matwak weche mamulo sekta mar nam ma otelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higani ma idhi bagi e lap tuke mar Raila Odinga chieng' Jumapil. Ruto ne okone piny owacho mare dhi nyime kod twak kod jatend piny Uganda kaachiel kod nyawadgi ma Tanzania mondo gichuo chike machal matayo sekta malupe pinje moluoro nam Lolwe mar tieko sanda ma jolupo ma Kenya osebedo ka We know also that we have serious security issues as a result of our neighbors. And I did send Minister Joho to engage his colleague in Uganda and Tanzania. There is currently a conversation that is going on between our 3 countries so that we can find a way of having a uniform license for all our fishermen.
to avoid this country arresting that country's people and the rest of what's going on at the moment. Jatend piny ne okoni chigni jolupo moingo gana bich tho higa ka higa e kinde mag dhi nyime kod chenro mag lupo kaluwore kod yedhi maricho mag tiyogo molos kod bau ka okoni sirikal oseketo tenge omenda ma koro ibiro tigo e loso yedhi mag lupo manyasani ma ok nyal barore kinde mag lupo. I am aware that many of the fishing boats now we have are the wooden ones, and we lose a lot of people. Almost 5,000 fishermen die every year as they try and earn a living because of capsizing and many of these other things. So we have asked the ministry to work with the shipyard so that we can develop fiber fish boats. Ruto bende ne oyango chenro mag dongruok mopogore kamoting'o chiro mar rech manyasani ma ogere dhowath ma Kogenga, chiwo fungu ne wegute moger ma nengogi oyueyo kaachiel kod yawo ayanga log tich e sub county mar Angwe kama ne oseye kweth makwedo sirikal mane okoniego kod ajenda ne jopiny. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Tutazima ukabila, tutamaliza chuki, tutahakikisha ya kwamba wale watu wa kisirani na hasira hawatapata nafasi. Ndio Kenya hii iweze kwenda mbele. Ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jotelo mamoko ma bende noteno jatend piny ne omedo dok ne sirikal ma Manywanda kane okoni ne gichiwo jogegi mondo okony piny owacho e tayo chenro mag dongruok ne jopiny. Tulisema tunataka kufufusha hali ya uchumi samawati katika ziwa la Victoria, ili wananchi wa eneo hii waweze kuona manufaa ya hii kitu ambayo Mungu aliweka hapa. Wananchi wetu wamekuwa hapa wanafukarishwa kwa sababu ya kusahauliwa na serikali. Lakini sasa mimi nasema ni mzuri serikali hii ya Bwana Ruto imeanza kufanya kazi. Ninyi mkakubaliana, mshikane pamoja, muunde ile inaitwa broad based government. Tukae pamoja, tupeleke Kenya pamoja. Na sisi kama watu wa Homa Bay tunaunga hiyo mkono maradufu. Joma support baba ki president Fwauru Badu kama. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Achije mitogi ndhicho mar jaod bura majuja George Koimburi koro wethuolo kod rambun mar Sh300,000 ng'ato ka ng'ato. Matok jang'ad bura Caroline Mugo chiwo ng'eto ni apis jamin wach kod apisa mochung' ne nonro e wach no kochiwo ranyisi kod neno moromo mar medo dino ne achije go etesendo bila Efinya Kidi leronwa. Enyim jang'ad bura Caroline Mugo ne en ywaruok makagi kacha e kinde manoketa apisa mochung' ne nonro Nicholas Njoroge itago maliet malero ni en odiochieng' mane manomaki achije mitudo gi ndhicho ma jaod bura majuja George Koimburi. The DPP wrote, did the DPP tell you to conduct any further investigation with regard to those offenses? You may just look at it. Njoroge no kwayo doho ndala par kod abich mar medo dino ne achije Peter Kiratu, David Masharia kachiel kod Cyrus Kieru kod ndala par kod ang'wen madino ne Grace Nduta ma kaluwore gi lipodo bila ne ni kamoro achiel gi Koimburi odiochieng' manochiw lipot ni ondhiye kendo lal kode. Kaluwore gi Njoroge, achijego ne nyalo rocho nonro ponono ni owegi thuolo. How will the freedom of these three people, at least the first two people, prevent you from obtaining medical reports or recording a statement? Now I get you. There will be none. There will be none. There will be none. Okinde mochung' ne achijego e bura kata kamano nowito oko paro mar Njoroge kagiwacho ni onge yo moro amora ma achijego nyalo mono apisas mag okwach kich mako achije mamoko kod dayo dhogi. E ng'eto mare, jang'ad bura Caroline Mugo owe achijego gi rambun mar Sh300,000 ng'at ka ng'ato wirani onge ranyisi moromo mar medo dino negi. Kata kamano, ochiwo chike ma achijego winjore lu nyaka tarik 17 dwe mar auchiel kibiro winj burano kendo. I will grant the respondents pre-charge bail but on the following conditions. Condition number 1, each respondent shall be released on a bond of 1 million plus one surety of a similar amount. In the alternative, each respondent may be released on a cash bail of 300,000 with 2 contact persons. The respondents are barred from communicating with any of the witnesses either by themselves, their agents or their proxies. The respondents will report to the investigating officer weekly or whenever summoned to the police station until the court otherwise directs.
And lastly, the prosecution may be at liberty to apply for the cancellation of the bail terms granted to the respondents herein in the event they breach conditions 2 or 3 which are stated herein above. Komachielo, Jatend Migao mar Arita Kipchumba Murkomen ojiwo jood bura mondo mi omed rido chike matayo ndhicho kod joma chano ndhicho gi owuon mowacho ni sani omedore. We have also now seen cases of this matter has now escalated to a level where in the situation we have been handling this week, where a member of parliament is abducting himself. And this is serious because a member of parliament is a person who occupies a very high office. And this comes after we lost another member of parliament who was unfortunately shot, and the case is in court. So when a member of parliament participates in this very comical act of self-abduction, it generally creates despondency among the population. And it also lightens, it makes cheap and lighter a serious subject matter of abduction. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend bura mar DCP Rigathi Gachagua kaachiel kod josiasa mamoko masira omedo kwero tend jatend piny Kenya William Ruto. Kagiloso kinde limbe margi kaunti ma Machakos, Gachagua wacho ni duond bura mar Wiper ema noumo duge tok jatend piny Gweya kaka jalupne. Kore mane jatend migao ma jotije piny owacho Justin Mutiro omedo ni riwruok margi ema biro konyo kelo lokruok e piny Kenya nyato e yor tieko mibadhi. Paramano siko jatend duond bura ma Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar DAP-K Eugene Wamalwa. Neema zako twakuomba ya Allah usituosuluhishe yale na ututoe sisi katika giza, usupeleke na mtachagua timu hii na tuwachagua. Siku William Ruto ametuaibisha pale kwa bunge. Huyu Kalonzo Musyoka, maseneta ya Wiper na wabunge ndio walifunika sisi uchi. William Ruto ambaye sisi tulimsaidia akakuwa rais, alienda akatutoa nguo mpaka ile ya ndani. Huyu Kalonzo Musyoka na maseneta na ma-MP na jamii ya Wakamba mkatafuta blanketi mkatufunika uchi. Tulikuwa tukisema punda amechoka, kumbe ilikuwa ni bure. Wakenya umechoka. Na hata tukisema one term, wewe fikiri kwamba you are very lucky that do even that one term. Tuliambiwa eti yule dereva anaitwa Zakayo alikuwa na yule makanga hakuwa sawa, anaitwa Rigiji. Wakashukisha Rigiji, atiende alikuwa analeta shida kwa hiyo gari. Kufika sasa hiyo gari bado inaenda a wrong direction. Imeonekana wazi makosa sio ya Rigiji, ni ya nani? Hii serikali inakuja ndio itahakikisha ile mali yote ya Kenya ambayo imeporwa imerudishwa kwa wananchi wa Kenya. Riwruok mar lakteche mar KMPDU osebuok mar lakteche ma Kiambu osebed ka yudo marimbo gi tich kaluwore kod ng'anyo ma gisebedo ka gidhigo nyime. KMPDU wacho ni okang' ma kamano dhi ataro gi ratiro mag laktechego. Jagoro maduong' mar KMPDU David Atela wacho ni kaponi piny owacho e kaunti ma Kiambu ok bi chungo ng'anyono, gibiro tero ng'anyono nyaka e kauntis mamoko. Sharon Ong'aw nigi ler. E odiechieng' mar ang'wen, lakteche mantiere bwo riwruok mar KMPDU e kaunti ma Kiambu pod dhi nyime gi ng'anyo. Viva KMPDU, viva! Viva! Viva doctors, viva! Viva! Jagoro maduong' mar KMPDU David Atela wacho ni ng'anyo madhi nyime en kaluwore gi dwaro mag ratich laktechego ma osethir kod sirikand kaunti no. This strike that we are on today as Kiambu doctors has been necessitated and forced upon the doctors by the inactiveness of the Kiambu County government. David Olieko moko kuom okenge ma omiyo laktechego dhi e ng'anyo. Kiambu County has not been remitting statutory deductions on time. Every single month we have doctors stranded from seeking medical services. That payment of their salaries, as they told me, has been reduced to be an issue of benevolence. The doctors who are stagnated in Kiambu must be promoted. The doctors on sick leave are demanded to go back to work and justify why they are sick. Riwruok mar KMPDU bende yango ni lakteche mang'anyo osebed ka ibuogo mar riembo e tich
Gino majagoro maduong' mar KMPDU wacho ni kik tem. If they touch any doctor in Kiambu, it will not be safe for any doctor in Mandera. It will not be any safe for any doctor in Lamu. And we will take speedy actions to ensure that the justice is done in Kiambu. That no amount of intimidations, no amount of threats, no amount of tantrums will resolve the problems that we have put on paper. Ng'anyo ne manochako chieng' tich ariyo mar jumane, kaponi ok bing'i wachne. KMPDU yango ni ginyalo chwale nyaka e counties mamoko. That the strike of Kiambu County is not just for Kiambu. That if a governor wakes up or a county government wakes up and say they'll dismiss doctors, they should not think that we will go down to the atrocities that were committed in Laikipia and Kirinyaga and stand by as national leaders and watch somebody violating the very principles of the constitution that has put them in office. We shall not do that. And we want to dare to tell Kiambu County that if you want us to escalate this matter even to a national strike, we shall do that. E kinde mamago timore, lakteche mawuok e county ma Kakamega ochungo ng'anyo mag-gi bang' chuoko gi ogirimiti mar dok e tich gi sirikand county no. Jatend jochiw thieth e county no Laktar Livingstone Imbai oyango ni gichungo ng'anyo makamano tok chopo e winjruok gi sirikand county ma Kakamega. We have come together to solidify what we were demanding, to make sure that it has been considered and it has been put down to paper as a return to work agreement. Because we went on strike because of true problems, because of serious concerns, and it is that return to work formula agreement that will actually ensure that those issues are settled and the doctors are ready as they are going back to work. They are comfortable and motivated to continue serving. Jalub jagoro mar riwruok mar KMPDU Laktar Dennis Miskela oyango ni lakteche go biro dok e tich e bwo seche 48 bang' chungo ng'anyo no. The union makes us strong. Sharon Ongao, Ramogi TV. Odhi weche mag masira mar apaya miche mag jowuoth ne okwamo apaya maduong' ma ok Nairobi kochomo Mombasa. Kaluwore gi masira mar apaya manotimore ulalo ma Ntumoto e otieno mane piny orugo kawuono. Derepe kaachiel kod jowuoth ma koni chenrogi ne orochore bang' kwamo e thuolo ma seche 12. Ywak ne piny owacho mondo med yaro apayano mar gayo masiche maket kod mano e kinde mabiro. George Aoko miyo ler. Chenro mag wuoth ne obedo kod ng'ikruok e apaya maduong' mawuok Nairobi kochomo Mombasa e alwora Masimba kaluwore gi dhungruok mapek mag gache bang' masira mar apaya. E masira no mane otimore e ulalo man Ntomoto e kar saa 5 motieno mane piny rugodo kawuono ni, ng'at achiel ne owito ngimane ka ji mamoko 3 to ne oyudo hinyruok bang' trela 3 tuomore e wi ulalo no. Kufika hapa nilifika saa 6 nikapata ajali kwa njia, ikawa tuwezi tukapita, gari 4 zilikuwa zimegongana. Shida ilikuwa ni chakula, maji, hakuna watu, lakini maaskari walikuwa, ili hali hata kujaribu kufungua hiyo jamu haingewezekana. Umeoverlap barabara, wanafunga line 3 na upande ule mwingine line 3. Kae derepe kaachiel kod jowuoth ne olero midhieche mane gikale kaluwore gi dhungruok ma kamano. Natoka Olunguruoni huko Kericho naenda Mombasa, so ningeomba polisi wakuja watufungulie. Hao watu wote wamekesha hapa, kuna wenye wamelala hapa na bado safari bado ni mrefu. Juu ukiangalia hizi ni maroli ziko hapa zote zinapeleka mzigo na Mombasa na kuna zingine zinapeleka Nairobi. So tunaomba serikali tafadhali, kama mnaweza sikia kilio yetu kama watu wa Mombasa Road wenye wanatumia Mombasa Road waweze kututengenezea barabara 2. Nimeingia hapa saa 6 usiku mpaka sasa niko hapa. Gidwani piny owacho mondo ket chenro mar medo yaro apaya no mar duoko chien dhungruok matimore kinde ka kinde, gino mabende gikoni rocho chenro mag ohelni mathoth. Wengine wako na vitu perishable. Sasa unaona watu wataenda hasara, watapata hasara kwa sababu vitu yao inafaa wafike sokoni kwa mapema. Serikali yetu tunaweza iomba ikiwezekana wapanue hii barabara, sababu ni barabara busy sana na ina watu wengi na ina connect nchi nyingi sana. At least wafikirie kuhusu hii barabara, sababu imekuwa nyembamba, imekuwa busy, at least ipanuliwe. Kwa hii barabara Bwana Ruto tufanyie mpango hii barabara. Mambo na nyumba bro, mambo na nyumba, toka barabara. Mambo na nyumba bro, tukisha toke nyumba, toka barabara. Barabara bro ni ndogo hii rais. E kind ji 3 mane ohinyore, ng'at achiel kuomgi ema ne oyudo hinyruok marach, kama moko 2 go bende dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Kilome. So we rushed with ambulances
and we rescued the patients. They were 3 in number. One was critically injured because he sustained some fractures. The other one sustained fracture of the humerus, and another one had just chest injuries. We managed the patients, hospitalized patients, and now we admitted them, and they are stable. They're in a stable condition, and we are planning for operations very early in the morning. Ringre jago mane witonge mane ne ochwale kar kano ringre kar thieth ma Makindu ka obila bende pod dhi nyime kod timo nonro ewi masira no. George Aoko, Ramogi TV. Kapod wantiere weche moting'ore kod wang' apaya, jo bodaboda ma Maseno obogo dhi ng'anyo ka gidwaro mondo mi ojiw kendo kas loso apaya ma Maseno Kombeo ma giwacho ni omoko kuom higni modhuro. Kotelni kod Tom Otieno giwacho ni kama owinjo kete lam en mana kama tin to osebudho kuom higni maonge ranyisi ni biro tieki. Gimano ni chal marach mar apaya no osehinyo ngimagi ka chuno gi mondo mi gisik ka giloso apiko. Gino omiyo gilal mathoth. Hii barabara wametudanganya kwa muda mrefu sana. Kama juzi niliona ripoti wakasema wamelipa huu contractor amalize hii barabara. Na hii barabara bado hajamaliza. Naona tu trakta moja ndio imekuja hapo wanacheza, kunaona wanachota mchanga pale, wanaenda kuunda nao matifwali. Sasa sijui kama barabara inaendelea ama iko. Tumelia sana barabara yetu ya kutoka Kombewa mpaka Maseno Road. Tumehangaika hata tunaogopa kubeba abiria tukielekeza Maseno. Sasa sisi Luanda tu peke yake ndio tunaenda. Injia tunaumia sana. Hata si kama watu wa bodaboda tukilala mbavu zinatuuma. Sasa tulikuwa sisi tunaomba serikali itusukumie njia imalizwe, sababu tunaona huu contractor anafanya mchezo. Ndiye ameanza kufanya kazi, lakini ako tu na tingatinga moja, excavator na tipa moja. Kazi yake sasa ni kutoa tu mchanga katika kando ya barabara, lakini barabara yenyewe bado haijaanza kulimwa, bado imesimama. Na tunaomba ya kwamba serikali iangalie mambo na barabara, sababu sisi wakaaji wa Vihiga barabara ilipokuja ilifika Nyanza na ikasimama. Bod mochung'ne gayo tuke mar goyo punda e pachoka BCLB mantiere bwo apis jatend piny okumo tiyo kod oganda momb gilache pachoka mar chwalo dwaro ma tugo tuke go e pachoka. Okang' ma kama biro kaluwore kod dwaro ma piny owacho ntiere go mar yiene kembe mag fwambo kidieny mopogore opogore madhi nyime gi timo lendo mag goyo punda. Kata kamano piny owacho oketo kum mar ndalo 30 mane tamo ute fwambo timo lendo ma kamago nyaka rie chike magayo sekta no. Sharon Ong'aw nigi mathoth. Lendo makama biro kaka buok ne Uganda mahum gi lache kor mbui mopogore opogore. Mano tenore kuom yudo muom mar lando lendo mawuok e kembe mopogore opogore mosebedo ka dhiro tuke mag goyo punda. Kaluwore gi Milome, bod mochung' ne gayo tuke mag goyo punda e pacho kae BCLB obiro kod chike manyien matayo tuke mag goyo punda e pacho kae. Okang' ma igeno ni biro gayo kaka Uganda osebedo ka tugo tuke go. Milome no yango ni lendo duto te mag tuke goyo punda uwinjore okadh e board mar BCLB mondo gipuodhgi kapok gicholo ne duol mar Kenya Film Classification Board kata KFCB mabiro keyo gi ne ute fwambo mopogore opogore. Chik manyien no bende dwaro mondo ute mag fwambo duto mondo oneni lendo duto te mag goyo punda opuodhi gi duol mar BCLB gi KFCB kapok olandgi ayanga. BCLB bende ogolo chik mamono lendo mag goyo punda machiegni gi skunde, kuonde lamo, kaachiel gi kama nyithindo jathoro tuge, kaka paw tuke kaachiel kod dukni madongo. Kopogore gi mano, lendo duto mag goyo punda nyaka bed gi namba mar lesen, ket ote mayango rach mag tugo tuke goyo punda asasa, kendo nying kaachiel gi jal matayo tuke go bende nyaka keti e kinde lendo makamago. Milome no bende yango ni lendo makamago nyaka bed gi namba mar customer care. Lendo go kik yang ni goyo punda en tich mongirore ma ng'ato nyalo timo makelo ne yuto. Chik manyien ni biro e kinde mantiere medruok mag oganda ma pacho kae matugo tuke goyo punda. Ahinya to kwan mathoth miyango ni gin rowere. Okang' mosemedo nyaka kwan mag oganda matiyo kod mbui mopogore opogore. Sharon Ong'aw, Ramogi TV.
Yakora mogitok report macharo ngobedo ka wakao yo kata kamano kapok wakao yueyo no nitie ji mopogore opogore ma wacho ni gineno kamano. Steven Otiwa mwalimu bora wacho ni Chieng Emmanuel warwako jatend piny e kaunti ma Homa Bay kendo mor gi weche mag dongruok mopogore opogore ma osekelonwa kaendi. Richard Ogodo ka entiere gwenge mag Eldoret wacho ni antiere gwenge ma koni kata kamano an wuod pala karachuonyo kendo wacho ni orwako limbe ma jatend piny Kenya William Ruto motimo e kaunti gi Homa Bay gin bende gine dongruok. Olero kanyo ni jatend piny manodhi e rutaya ne ohero kaunti ma Kisumu masani ni ero kaunti ma Homa Bay kendo warwako gi mor mathoth. Erokamano Richard Ogodo ka entiere gwenge mag Eldoret. Antiere kod ji manena mopogore opogore. Ng'at maluongre ni Melvin wacho ni oneno Ramogi TV en kaachiel kod wuon mare Mr. Orao gintiere Wahambla e kaunti ma Homa Bay. Mano wuon Melvin gi min Melvin giduto gineno achiel kachiel chino mar imore. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. En bende wacho ni gimor gi dongruok matimore kaunti ma Homa Bay kendo girito mana dhi neno jatend piny achiel kachiel chieng' Jumapil e chenro mar Madaraka. Erokamano Melvin kaachiel kod Mr. Orao kaunti gwenge mag Wahambla kaunti ma Homa Bay. Kik idhi mabor nyakwaro Mgajwang', Tokyo matin wadhi nyime kod chenro mar Imore. Elwasi mar ohala, kio mar ng'iyo chien ema kinde duto liu moloyo kio mbele. Warren Buffett. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Egweng mukwe kama timbe machon ne ogurore matut. Awinji wuora. Dikir pigno. Kadhi e dhodno kinyiso ni auma. Nyaki wenu dichuo. Dako moro ne uchiwore ahinya. Kata kamano, sama hera olokore chiwruok, kendo weche ma ji wacho e gweng' medore ameda. Diet kaso gima baga. Ok odwar dako machielo. To ng'ambe mano gima osedhiera. Ne oyiero ng'ato mane ogeno moloyo. E wang' yieno ne nitiere tim andhoga. Emomiyo naneno ni mondo ibi ikonya bet koso nitie giseda miseneno kuoma mopogore gi mar jaduong'no. Onge moro amora. Hera ne olokore tho, osiep to nolokore masira. Ne wipi e wi Nam Cinema Jumapil saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Ei gweng' ma Ugam ei Nyamunye, rowere omako pur kaka okang' mar kedo kod onge mar tich. Nakoso school fee. Koro gisani yor pur ni sepuonja gik mopogore opogore. Godhiambo kochopo to ok ni mamaji. E wang' Moses Oginga ma osebedo ka puonjo rowere wetene kaka ginyalo timo pur makare, ma en resruok margi. Poka pur no konya puonjo nyithiwa mnoweago tete bagi duto gidhi e school. Koro pur no nodonjo remba. Wuok tich saa 1 kod saa 3 mar otieno. Tudri gi Cynthia Onyango ka okelo ni sigana mar pur reso rawere. Kik bai. Ei dwe mar abich, wabiro timo nyasi mar dhialo World Adventurous Day.
gi thor wach ma owacho ni wuothuru gi yie. Wan duto te, wan nyithindo, wan nyithi Nyasaye, onego wawuoth gi yie. Riwruok mar Adventist Youth Ministries gweli mondo iriwri e wuodhni. Kaeni ndani yangu na ndani yenu, kama vile tawi ndani ya mzabibu. Kawan kanyachiel, wakelo lokruok maber. Wakonyo ji mondo obed gi winjruok maber gi Nyasaye. Club mar Adventure mwapuonjo nyithindo weche mag somo muma, memory verses, ipuonjo gi weche mag wende. Club maber miwuoro. Riwri kodwa e pidho tieng' mabiro, wuotho kuom yie. Erokamano komedo kete ramo gi TV. Johala e chiro Mauru Business Complex e boma Kisumo golo ywak ewi thirno kod dok chien e yore dongruok mag chirono kaluwore gi singo ma ok chop kare kod lwasi manyap mar ohala. Johalgo kwayo jotelo mag piny owacho mamalo kod mag kaunti mondo yie odonjre wachno mapiyo kaka nyalore. Millicent Adhiambo mioler. E chiro Mauru Business Complex e boma ma Kisumo, johala yangoni achiedh nade pod limbo. Kaluore ni nyaka ne gidhi e chiro no mayo higni 3 mokalo. Ne osingne gi sir mopogore opogore. Kata kamano, singogo nyaka kawuono pok ochopo kare. Uru market nodar chirni moinga 3 kuonde mane gintiere. To nwa betoko higni 3. Mondo mi jahala ni adiero chung' malo mochak timo hande tek. Gik mane sirikal owacho ni timonwa be nok gitimo. Ma wan Uru market ka wawinjo matek. Tuliahidiwa kwamba stalls zitachengwa, lakini hapo haikuwezekana. Ikabidi tena tuingize pesa kutoka kwa mfuko ili tuweze kufafanua biashara zetu. Onge biashara madhi iye kanyo nikech ang'o. No daro wakane ji nigi loans, jomoko nodhi otho, jomoko kuonde mane gidake ne gichulo rent kuonde mane gitime ohala, ne gichulo rent kuonde mane gidake. To ka koro nochopo ni koro dare kama timo ohala, ne chuno ni nyaka kama koro nodake nodare. Giyango ni johala ma omiyo chiko ne odar kitero Uru Business Complex e chenro mane timo gi Lakefront Development Plan. Kata kamano, kawuono mana johala maromo 150 kende ema uso motegno ka kwan stonde molor koro nyiso kare dok chien kod yulo e ohala. Gima nokelo johala 800 to kwa kwano gi head count johala dier mana hinyore ok wachop 200. Ji 600 gi ni kanye, ji 600 gi sandore oko ka, ji 600 gi wuotha, ji 600 gi ni CRB, ji 600 gi ok nya chulo loans. Koro kata kodonjo ka to paro ni odonjo kodwa ya ang'o. County dwa kawo revenues. Johala koro dwaro mondo jowetegi mane omistonde to ok ti godo mondo miyo yepi kata ochiw thuolo ne jogo madwaro tiyo kendo uso kanyo. Traders who have stalls in the market, they come and open these stalls. You can even rent them out. You can give them out for some time instead of doing what? Instead of locking them, and some people are roaming out without any place to put their wares. Gi affect one cage. Ka jiran ka anayepo to jirando ko yepo to tich onge kaka tich endelea maber nikech onego bedno jirando yepo to abenda yepo ng'ama chielo bendo yepo koro kwatiyo to wayudo kaka walokore. Ewi mano bende gidwaro mondo piny owacho mamalo kod mar county odonjre wachni kendo konygi kaso chenro mag gedo kod yango chieng' chiro mondo johala oyud lwasi mowinjore mar uso. Wakwayo president kumoro amora ma entie ang'e ni pod en Nyanza ka. Opare chiro miluongo no Uru market. Opare mine gi wuone machandre Uru market kae gi youth wachandre president winjwa ne mama marwa women's rep. Parwa Uru market kae. We have mbunge wetu, tuko na women rep, nataka wakuje ili at least waone ile shida ambazo wale wafanyabiashara wanapitia. I'm appealing to the county government. Give us even one day as a market day. Because even if he can also allocate us matatu from Kondele, picking and dropping, I know the business will be active here. E kinde ma johala ma Uru Business Park rito konyruok gin gi geno ni sirikal biro wuok oko mapiyo mondo keto kenge mag siro chiro niendi mondo ohala ometni kaka owinjore.
Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Uru Business Park, Kisumu County. Riwruoge mag mine matimo ohala Mombasa ne jobagoromo mata ko ikagi nyalo bero helni magitimo to chutho yudo chiro makare mar uso mwandugi. Ma en bang' yangore ni thoth riwruoge mag mine pod kale midhiero mopogore opogore kada bang' biro kanyakla kendo chako helni magigeto konyorego kod familia mag Joja oko nigi ler. En romo mane okelo kanyakla mine manie riwruoge mopogore matimo ohala e kaunti ma Mombasa. E romono mane obagi kod riwruok mar mine midendo ni Collaboration of Women in Development mabende no yuore gi joket mwandu mawuok e pinje maoko, minego ne olero ohelni magitimo. Wan gi dhok, diek, gwen, rombe, atudo, mwapidho ka gi alode, fruits be mopogore opogore mwa uso Mombasa ka. Mombasa ka gio believe ni agriculture ok nya timore. Ging'e ni Mombasa piny ma chieng' ng'eny, Mombasa raha. To agriculture timore ka kendo ber ma gini bro kelo en ni koro mine ma watiyo go gik ma gibro uso gi ka ginie e kiwango man malo. Gibro loso gik moko mabeyo mopogre ma gilosoga ka ging'eyo ni jok mabiro gin jok mo ai pinje mopogre opogre. To kata obedo ni lek margi en yudo ohala kod dongruok, midhieche gi koni pod nitiere. Mwa uso gi natural, onge chemical mora momede. Yudo ka jopur mang'eny tiyo gi chemicals kata kidhi duka chege ka chako sebete duka kata mana ndalo 90 to podene duka kanyo podi use. Pia kule mashinani naona tumetupwa sana kwa sababu hata hizi skills tukifanya tunajitegemea wenyewe kutafuta soko, kutafuta wale wa kununua. Saa zingine unaona kwa vile sasa ukirudi nazo nyumbani ni kazi, unakopesha. Lakini vile unakopesha hivi unatakiwa uwe na pesa tena ya kuendeleza hizi biashara. Lakini wale umekopesha pia hawakulipi. Hii biashara iko chini. Kama sasa tunaita low season, hakuna tourist ambao wanakuja. Sasa tunategemea tu sisi wenyewe kwa wenyewe. Biashara sasa iko chini. Na hiyo changamoto ya kununua bits ndo tuko tu naso, pesa hakuna. En ng'ur mabende ne ochwal gi moko kuom mine mani kod ng'ol matimo ohala. I do knitting for different people, ladies, and even for men, making different caps. At the same time, I've been there for almost like 8 years. But we have challenges. In our business, that is always up and down. At some point, that is communication barrier. As a deaf person, maybe there's some people may not be able to understand me even as I do the business. So through Quid, we are able to come up and showcase our businesses, showcase our talents of what we can do, especially as people with disabilities, and we would urge the community and the county as a whole to really support these people who are living with disabilities, because we have been left aside, being given special or indirectly special treatment, yet we are not being empowered. Gino margi en ni gibiro do chiro kaluwore gi romo magalamoro magichano timo gi welo mawuok e pinje maoko. Chiro Mombasa ka ok ber ahinya, emomiyo jotendwa gi no organize event makawuono mondo gi prepare wachon kaka wanyalo romo gi pinje mamoko mondo koro gipuonjwa quality gik wanyalo uso ne joka, nikech koro chiro ma ok obeyo, mondo wadhi warom gi joka be wamed timo wala ma rang'iny mamalo mondo wagerre kaka mine gi nyithindo. Chiro tin, jok ma uso larore. Koro inwang'o ni ng'ato yie uso gire e bei ma nengo matin mar wito. Kama kani mondo ene ma mondo usi. Lakini sama koro wadwaro miyo mine gi ohala e pinje maoko, iyudo ka mine gi bro uso gik gi e nengo man malo, to gik gi be gibro loso gi e rang'iny mopogre gi rang'iny ma giloso gi e sani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jotelo mamine mawuok e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo ratiro oyud ne familia mag jopuonjre ariyo manyiri masomo e skund sekondari sub kaunti ma Gemiala mane onege yo makoch jumani. MCS ariyo mogwele od bura ma Siaya wacho ni nonro kotenore kod tho manyiri ariyogo osebede ka itimo mos kendo gidwaro mondo mi tim nonro kendo gichwale mapiyo mondo achije miseyo kod nek makamago kawnegi okenge mag chik. Jotelo go yango ni nonro winjore oridi nonro mag nek mamoko kaka osebede ka itimo negi, kaw kamano to gin giwe kaka joma mine gibiro kaw chike lwetgi.
Wacho ni justice en mar jite. Police owuoge station, chief owuoge office, jichamo msara mondo gidhi e gweng' gi manjok matimo ne nyithindo manyiri mafundi. Komak ka ng'ato mak no minyathi manyako ich. Wadwa neno ka jogo chope court. We want to see that case ing'iyo nyaka conclusion. To gima pod wamedo wacho ka wasiemo wang'gi niya ni ka tek nigi to koro wabokawo gino wan kendwa nikech wan joma thago nyithinde gwengo wang'egi. Ande wadwa luongo agencies mag security masiaya ni mondo gi come out mondo gi yud these perpetrators mondo ketgi iye mondo gi manyathi manyako obed moriti e county wa Masiaya kae. Ne gin thoye ariyo manowuok game, achiel nogone mana simo kowuok kaka nowuok no ok no nen. Migawo mar pur e kaunti Migori kotenore kod riwruok mar jopur dhi nyime kod konyo jopur mondo pim lowo mondo ging'e gik ma lowo dwaro moting'o mbolea monego gitigo kod kata kit kothe monego gipidh. Ma biro kinde mathoth jopur ywak ni keyo magi odok piny. Jojuma miyo ler. Migawo mar pur e kaunti ma Migori ka otendore riwruogno mar jopur ma ong'ere kaka Kenya National Federation of Farmers dhi nyime kod keto okenge mopogore opogore mar jiwo wechego mag pur e kaunti ma Migori. Sani migawo ni mar pur ka otendore riwruogno mar jopur dhi nyime kod konyo jopur e pimo lopegi mar ng'eyo kaka sir mar lopegi chalo nade mondo koro konygi e ng'eyo kit kothe ma ginyalo pidho kaachiel kod kata mbolea ma ginyalo tiyo godo. Over the time, most of the farms have got declining yields, and we want to understand what is the cause of low performance of our crops. Before we do that, we need to do what we call soil testing. After soil testing, we will be able to diagnose what is the problem with our soils. Director mochuri chendego mag pur e kaunti ma Migori Billy Nyagaya wanje pur mathoth osebedo katiyo kod mbolea kata kothe ma gin giwegi ma gidwaro to ok ging'eyo gima lope mabende gipuro koro dwaro gino mosemiyo keyo margi osebedo ka koro dok piny. Soil test ni kwasetimo to bro miyowa rieko mondo wang'ego ni to puothe wagi be gin gibeyo koso onego bed ni nitie gima wamedo machalo kaka organic fertilizer mondo wa improve productivity. Much acid in the soil also is a problem because most of our farmers have used DAP for a long time. So we discourage the use of DAP so far after getting the result, but we promote the use of NPK so that we can reduce the acid levels of the soil. Nyagaya wacho ni kawo kalo kuom chenro mar pimo lowo, jopur biro ng'eyo kit mbolea monego gitigo kaachiel kod kata kothe mondo giyudi keyo maber. Gima dhi konyo farmer dhi bedo gi rieko wadhi ng'e ni puotheni ang'o manitiere gang'o ma lak e puotheni. Kwayudo ka gima lakno to wamanyo nutrients watimo nade wamedo. Kwayudo ka gi exceed nitiere koko watimo nade koko watimo gima iluongo ni soil amendment. Ma dhi konyo gi mondo giyud yuto maber e kodhi ma gitimo nade ma gipidho. Farmers biro chulo $500 mano kitimo ne basic soil testing to madwaro mondo tim pathogenital test wabiro tiyo gi $1,000. Jakomoro kuma jopur e kaunti ma Migori riwruogno mar Kenya National Federation of Farmers Peter Chacha wacho jopur mathoth osebedo kod pek mar pimo lowo nikech nengo mamalo mar pimo lowo kaachiel kod kata nok mar jolony. Tutakaa kama vikundi tukubaliane vile tutaweza kusaidia kwa sababu kuna wale wako kiwango cha chini wenye hawezi jimudu kutoa hiyo pesa, but tumeagree na county government ya Migori vile tutaweza kufanya hiyo mambo ya soil test. Okama jopur kodo lal mar kothegi e puothe, lal ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi kod midhiero mamoko. Migawo mar pur e kaunti ma Migori bende ka otenore kod riwruok mar jopur bende koro dhi nyime kod konyo jopur e kawo okumba mar kothegi mantie e puodho kaachiel kod kata mana okumba mar thieth mar jopur go giwegi. Ing'eni japur ka tuo ok nyal dhi e puodho. Koro mokwongo gidonjo mondo gikaw insurance mondo ngimagi obed maber nikech wa depend on their labor ka gitimo nade ka gin e puothe. Mar ariyo sani be wan gi climate change. Wan gi insurance machielo miluongo ni crop insurance. Ma be watemo register farmers mantiere kuonde motuo kata kuonde man gi challenges mag climate change. Ne gembe gitemo mondo gibed gang'o gimiluongo crop insurance. Tumejaribu kuhamasisha wakulima ili waweze kukata insurance Reki region wote kwa jumla ili kila mtu aweze mkulima ajisimamie, anaweza kuwa na shida ama amegonjeka ili au amejipanga kwa upande wa
wa matibabu. Jopur maro mogana 174 ma osendikore kod piny owacho mar kaunti ma Migori igeto e bwo chendroni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakor mogi kao wuok winjo lipot ma George Juma kao yo mar ariyo kata kamano kik idhi mabor kwa duogo wantiere kod weche mag tuke. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Niti gochoni, owacho ni enodo wuoyo kodi. Niti anokadua nigo sim kae kendo. Kaunti ma Kakamega biro bago tielo ma 23 mar tuke mag skunde sekondar pinje mag Afrika ma ugwe mochan dwe mar 8 higani. Tuke ma higani geno ni biro yawo ji maromo 5,000 bang' riwruok matek tuke gi chiwo ler ni tuke ma higani biro medi kowuok tuke kidienje 15 nyaka 20. Kanoloso gi jofuambo bang' romo gi Ted Migao mar somo jakom mar riwruok mar tuke skunde sekondar Justus Mugisha lero ni ikruok ni kare kendo Kenya nitiere e ng'wech mar ikruok makare. Moko kuom tuke momedi higani oting'o cricket, opiche mag adhula mag dhowath e kind mamoko. I would like to confirm the following. One, that the games will take place in Kenya. That's the Fiasa game, the 23rd edition, in Kakamega. And then two, that we shall have guests, high dignitaries attending the games. And we have been assured by the PS, that the principal secretary, that they have put aside enough funds to make sure that the championship is very successful. Reassuring on behalf of the country that we are ready to host. Kakamega is ready, Kenya is ready, and I'm also impressed that for the first time we are going to have guest teams that will increase the participation to over 10 countries. We expect, apart from the traditional East African countries, we have also invited as guests
over 12 countries from the rest of Africa. Sasha Mutai, ma en jakom riwruok matayo tuke mar rugby pachoka, mano Kenya Rugby Union ogwetao. Mutai mosebedo kaka jakom mar KRU kuom higni 2 ne ochiwo lendo ma kama e kinde mane riwruogno luongo romo mar board. Ywaruok ma kinde ka kinde osekelo liet gino mane ochuno nyaka riwruok matayo tuke pinje mangima ndiko boke mar dwaro ler ewi kaka itayo KRU. Jalup jakom Moses Ndale biro kawo ting' mar tayo riwruogno kapok romo bedo mar yiero jakom manyien. Of Kenya Rugby Union and World Rugby's integrity. So I could not, I could not work with these people. I said, you need to resign. Unfortunately, they all ganged up. There was a vote of no confidence that was pushed ahead. And today at the SGM, I tendered my resignation because I could read the mood in the room. But I walk away from Kenya Rugby Union as chairman with my head held high. Kwa were gi weche mag tuke mag agoko, piem mar riembo mtokni Rhino Charge ochano odiechieng' makiny e alap ma Simon Soi e kar chung' od bura ma Baringo North. Rhino Charge ma higani ma en tielo mar 36 oyayo mtokni 64. Piem ma itiyogo e choko omenda mar tayo riwruok mar Rhino a Kenya. Mitoka mar Adil Hawaja ma en mitoka namba 44 nochoko omenda maromo shillings milion 175 higa mokadho. Piem mane ochoko omenda maromo milion 328 pesa makanyakla. Mokum jotugo manigi lony moyore piem makamagi gin Graham McTrick ma en jaloch nyadibich, Mark Glenn, Peter Munya e kind jotugo mamoko. Piem maigani nedosir maromo omenda maromo shillings milion 25.8 kuom kambi tudruok mar Safaricom. Do this in a much more sustainable way. In fact, it would be really great for you to come and see our camp. Our camp is run 100% on solar. We don't have a generator, so all the lighting in our camp, all the charging of the vehicle is done renewably by solar energy. And we think that that's the way of the future. And we're just experimenting. We're trying to start something new and trying to see where this goes. We are a family-oriented team, full family, me and my 2 brother-in-laws, my son and 2 of my nephews. We've been doing the Rhino Charge for in excess of 20 years, like I said. And yeah, we come to do this event because we really enjoy it. And yeah, we hope we can do well. We haven't won it for a few years, but we've won it once. So we want to try and win it again this year. Kama chelo tilo mogik ma final mag tuke UEFA Champions League biro bagi otieno makiny ka klab mar Inter Milan gi ma PSG timo ikruok mogik motelo ne tugono. Bang' wito thuolo ma kawo kombe mar lig maduong' ma piny Italy, mane kawo gi klab mar Napoli, kocha mar Inter Milan Simon Inzaghi olero ni gin gi lit kata kamano jotuke nigi ikruok makare. PSG koma chielo geno kawo kombe mar Champions League bang' kawo kombe mar lig maduong' mar adhula e piny France. Tugono ibiro bagi alap ma Allianz Arena saa 4 mar otieno odiechieng' makiny. Akwara mogiro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar oimore maga ma mesa makawo weche manyien obedo gi thuolo mar ikoni odiechieng' ma kawuono. Thuolo sani en mari mar mondo mi idir mesa, iwe space, igol stool nikech Rogers manong'inja the entertainer kaachiel kod DJ Kolo aneno ka giseikore makare. Kawuono ginyisa ni en chieng' tich abich ma gigogo doriti ne dwe odhi bedo maliet mapek makata ndebenian gi gik mag miel to doka wuok e studio kade wachaka kata kamano migi thuolo mar mondo mi gin bende gidonji gidir keyo. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaluko mar nene Elizabeth Otieno kamano Bob kod kweth mari matayo weche manyien dichieng' ma kawuono mago directors maga ubed gi otieno mokwe.